Kalatvlive. Kalatvlive machiegni pacho. Ma e odwa. Makwedo piny owacho kuom keto siasa e chenro mago mag dongruok ma bende timo pacho kani, kowacho ni ok en mano makare kendo jo siasa go onego bed ni uso lek margi to goyo siasa ma kinde ka kinde. Mbade wacho ni kata mana uso mago mag kanyo mag Safaricom ma bende ong'ere kaka shares en mano bende koro piny owacho timo makare, wira ne biro kelo lokruok makare kod weche mag dongruok to ok mana mar siasa kaka jotelo mamoko osebedo ka timo. Jatelo no owuoyo kama. Jatend migao mochung' ne weche mag omenda pacho ka endi migosi John Mbadi gikone to koro wuok oko kendo kwedo malich mokalo jotelo go kuma bende pingo piny owacho pacho ka endi kotel makwedo sirikal kotelne gi Stephen Kalonzo Musyoka ochako chiwo weche ma ok adiera ka giwacho ni sirikal orikni ka tieko wachni kendo giwacho ni treasury mane matelo ne orikni mondo ka tieko wachni. Onge rikni mwarikni wachni osebedo mesa ndalo mathoth kendo osekawo dweche mang'eny to kendo do beno oyie kodwa ni wanyalo dhi mbele. Omiyo ne wadhi mbele kaluwore gi kaka do nong'ado bura do mar apil. Migosi John Mbadi kono dhi nyime kod kwedo malich mokalo migosi Kalonzo Musyoka ma bende wacho ni keto siasa e weche go mag dongruok e pacho ka endi. Sani chik oyienwa mondo wadhi mbele. Natemo mana kwedo kabisa weche mawachore gi jowa ma kwedo sirikal ka giwacho ni warikni gini no onego watim to apenjora ni to Kalonzo Musyoka ne nie sirikal diere mane President Moi ouso shares mane mag Safaricom. Ne sirikal diere ma President Kibaki no uso shares mag Safaricom. Ang'o mane mone wuoyo diere no sani to koro wuoyo nikech President Ruto nie sirikal. Ne Kalatvlive ko Kisumu County and Justice Adoyo. Ero kuma chelo bende en jatend migao mochweche mago mag modhi kod teko Pathurkani migosi Opiyo Wandayi owuok oko kendo koro ya lweny kod gavana mar Masia County migosi James Orengo e wach mani to en ng'ano mosekonyo wadgi e paw siasa e kinde mokalo. Wandayi ka wuoyo wach makamano lero ni kata mana en wuon yande no okonyo gavana Orengo kuom ne weni thuolo mar dwaro kom mar gavana tok migosi Raila Odinga ne wuoyo kode kinde yiero ma higa 2022. Wandayi wacho chiki koten kod wach manowachi ne Orengo yande no konyi ka nigole od ang'ech kinde ma bende nomake kod piny owacho ka koro jo ODM ne ng'anyo mane kwedo telo marach kinde machien kocha. Wandayi ka wuoyo e gweng'no mano mar kata kaunti mano ma Siaya gweng' mong'e kaka Madungu ka chungo bura mano ma Ogunja owacho ni gavana Orengo nyaka koro ikre ne siasa mar tipo e dwaro komno mar gavana yiero ma higa no manyien kowacho ni gibiro timo siasa motegno ahinya kendo koro wa Ugunja. Wacha niseme hivi bwana gavana. Wewe bwana gavana sikiza. Hii sio wakati wa kutueleza nani alitoa nani gerezani. Sio wakati wa kutueleza nani alifanya nani akawa mbunge. This is a matter of the destiny of a people. Hii ni jambo muhimu sana kuhusu maisha ya baadaye ya wananchi wa hapa. Kwa hivyo hatuwezi piga siasa ya potea, si ndio? Hatuwezi piga siasa ya kubahatisha. Hatuwezi piga siasa ya kubahatisha na maisha ya watu wa Siaya, si ndio? Kama ni kuhesabu wale ambao walisaidia wengine. Jenda koro kwedo weche moko mabendi tude godo nosebe kako jenda koro kwedo weche moko mabendi tude godo nosebe kako siro kweth mano mar njore mung'ere kaka gun setimo godo siasa e alwora mar kaunti njore mung'ere kaka gun setimo godo siasa e alwora mar kaunti ma Kisumu kokalo kuom jachwal twak e apisi mar ngiro jenda man migosi Evans Otieno ng'ama nyalo konyowa e yor arita otiko dio ng'ama nyalo konyowa e yor arita otiko dio marach. Ang'o momiyo wacho mano? Kata kapok Raila notho, kapok wabedo kod gimiluongo ni ODM, ne wan gi LDP, ne wan gi NDP, ne wan gi party wagi duto te. To party wa mwasebedo gi Uganda wasebedo ka wan kod gik miluongo ni Baghdad, wabedo kod Men in Black. Gigi te notimre ka pod profesa onge. Omiyo ng'ama tudo profesa gi weche machalo kamagi gin weche molil. To gimomiyo adwa na wachi ni en siasa. Siasa kisedonje
koyudi kimuol kati yo moro ruoge mag joma mine weche mag timo negi solo mar omenda. Migosi Omolo owacho ni en gino ma ok ni kare kendo koro wach piny owacho masani ok maneno ni kweth mag njore mosebedo ka koro wuok e thurka nyaka koro ker godo e yo makare. Bende nokawo kindeno ma ne dhi nyime kod kwa jonyuol. To bende jonyuol akwayo ni mondo uwuo gi nyithindo ma une monyuolo. President Ruto oseketo pesa mang'eny e yore mag somo. Kik bed ni thurwa ka ema nyithindo wadongo e mier ok dhi sikul to gwenge mamoko to nyithindo timore nade? Nikech thurwa ka wan gi machiegni gi milion 1 Wacho ni en ema koro en e kang'no makare mar kawo komno mar gavana e kaunti ma Kisumu e yiero maduong' ma higa manyien. Dr. Rono wacho ni kalo kanyo kod chenrogo mag dongruok mabende osetimo ka chung'o burani mano ma Kisumu Central. Adhi miyo upige e iseme awacho kutoka wacho. Adhi loso rundeche awacho kutoka wacho. Adhi gero ECD awacho kutoka wacho. Adhi wacho hospitali awacho kutoka wacho. Kosiro jatendgi Migosi Oburu Oginga kanyakla kod jatend piny owacho Migosi William Samoei Ruto kameno jatend piny owacho Migosi William Samoei Ruto kameno siemo ma kuom dongruoge ma piny owacho mar Kenya Kwanza osetimo ne oganda jokanyanam Gima berna ni broad-based government ni tiere jotela konyo man liete kapok omanyo kom ang'eyo gimoro nyalo kapok omanyo kom ang'eyo gimoro nyalo timo sani kaka MCA mamare Kisumu Central aneno gik madongo moro nosetimona e ward Kisumu Central Sani an gi 15 bed capacity maternity ward moro niemo. Weche gi biro ne achiel ka achiel kokalo e Kala TV e thuolo masani ka wakawo yue matin ka waduogo gi mamoko mathoth. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai. Machiegni kendo kamoro moro mintie janeno mar Kala TV ka wadhi nyime. E weche mamoko bende en duol mochung'ne weche mag tudruok e thurka ni mong'ere kaka the Communication Authority. People will be more looking to make sure the community remains cohesive, the country remains together, because whether we have an election or not, we have a country to live. We are brothers and sisters, so we cannot destroy a country because of elections. So as it is our responsibility as authority to make sure everybody toes the line and we do our duty as stipulated in the Constitution. Thank you. As we are synthesizing our community around as we can, in an initiative by the authority to partner and collaborate with our learning institutions to distribute computers across the country. So far we ni ok gin jo adieri e yo moro amora. Atulo ko we county bono Tana River e sach nyasi machoko mena ne tim mar adhula mong'ere kaka Sango Sportif owacho ni mane jalup jatend piny owacho machon Migosi Rigathi Gachagua osebedo ka koro kedo jopiny gi siasa go mag miriambo to ni en kod rekod moro amora mag dongruok mano osetimo kaka jatelo. Atulo kuom mano kwa jo Kenya mondo yie ochung' kod huyu Gachagua mnaona. Baadaye
na iko record za serikali, akafutwa akiwa ndio kwa ajili ya kuiba hii pesa, hii chakula ya msaada, anachukua anauza. Ende weche mago mag bedo kod lony mag riembo nyamburko kod mashinde mopogore opogore e gwenge makono. Mani biro kuom thuolo mag setem kuom higni 2 mokalo chien kocha. Jakom mar agulu no ero mano John Maramba Ogam. First of all, on behalf of the people of Game, to appreciate the people of Game, to appreciate the support we have received, especially as and when we buy buses for our various schools around Game constituency, we will ensure buses for our various schools around Game constituency. We will ensure that the first priority is given to you people who will have excelled, and priority is given to you people who will have excelled and succeeded and given driving licenses as we go forward.